mondo mi oloki obed yor yuto kata gima nyalo konyo ng'ato. Now, turning pain to gain and theme manatio godo kana awuotho 57 kilometers kadhi Kijabe Hospital. I almost died. And ICU 9 days, Kenya ICU 21 days UK. Kano gola after operation kata doctors nok par na anyalo wuotho kende pinyni. Lakini gimono ma Nyasaye awuotho. And the first walk manatimo en 57 kilometers to Kijabe. Misone rem duto manan godo, I changed to something. In fact, Kijabe na that day na raise nagi 11.6 million shillings. Bang mano pesa moko pod oendelea. In fact, nagiyudo pesa mang'eny molo kanyo later nikech ji koro nong'eyo weche mag Kijabe Mission Hospital. Ago erokamano bende ne Nyasaye nikech ne bed no kayudo accident no ok datimo wuodh no. In fact, awacho ni Nyasaye osegwedha kuonde mang'eny nikech aparo ni maybe you're too young. Nase survive plane crash mane Busia, ndege nogowa piny, jomoko notho, an pod angima. Omiyo en a way magone go Nyasaye erokamano. To jok mabiro e wuodhni, most of them gibiro nikech gibende gisebedo gi pain mopogore opogore. Samoro ng'ato dedicate wuodhno ne kata mamane, kata ne jaode, kata ne nyathine mosetho, kata mapod nitiere. En ni gimoro manyalo bedo mo osemiyi inene late ahinya, lakini kata late no pod inyalo loke mobed kama gimoro maber nyalo wuokie. Yeah, so that is the theme. And in my case, nitiere anko na moro iluongo ni Oduor Ndege. He was the first person mang'eyo manowuotho koa Kisumo nyaka Ndori 50 kilometers. But that's because ng'ama nonego miye pesa Kisumo no ka nodhi Kisumo ne oyudo ka onge. Koro wuotho back home 50 kilometers. Mane ndalo na realize ni kara inyalo timo anything. Inyalo paro ni nyap, lakini Nyasaye miyi teko mi ichopo kama no paro no inyalo chope. Dedicated to my mother also. My minwa ne wuotho koa Ng'iya nyaka Ndori, which is about 18-19 kilometers. Back and forth kodhi timo ginene ohala e chiro mang'eya. So is a way mawacho ni pain nyalo lokre gain kiwe duto ne Nyasaye. To koro tudore kod gigo miselero yo makare ni nitiere kaka ne loko pain into gain. Wachni mar koro jiwo rowere ahinya kokalo e yor lony manyasani. Ang'o momiyo ni chake mar mondo mi ne kalore ni kinde mang'eny wang'eni nitiere rowere mathoth mamoko kuomgi kose graduate onge kaka gimany tije, to moko kuomgi kuom hawi marach seche moko osetieko form 4 onge koro kaka gidhi mbele kod somgi. Ang'o mano mi inspiration kata no mi mijingo mar mondo mi chaka ne kuma inyalo kete computers rowere nyalo chopo kacha mar mondo mi gimany tije kokalo yor mbui. In fact, it's very interesting. Tinya thoma mane nakonyo long time ago kane pod an waziri ma foreign affairs na ayudo ne sponsorship modhi osomo loka. Sani he's operating out of London. En nomiya idea mar tije ma nyithindo nyalo yudo kowuok e computer ka gin gi gimiluongo ni internet connectivity. Apani ma gimiluongo ni mbuyu gi dholugo. That's a new word. And again, and specialize in cyber security, not only in Kenya, but places like Rwanda, places